Kamano kukitera Mugi TV ka endima ekero chenro maro mar buch jopiny wendo modhial ni kodwe studio ka Dr. Umo Logan jagoro mongirore migao mar thieth. Tero kamano ahinya kuom waseche gi kendo daktari. Mano Trevor. Jakom makoro waparo sani ni in nen jatelo aila mane king'iye? Trevor, ing'eni ne an kae juma achiel ka wach mapek. Naparo ne en juma achiel kata ne en jumbe ariyo kane ne wan kodi kae Kiluonga. To nawacho ne nyikwara Mogi ni tich matimo ni nomiya gi Raila Amolo Odinga. To mano nyiso jatelo mane en nikech nawacho ni ane achiel kuom jogo ma johawi nikech nomiya tich mahero to nomiya kendo tich ma anyalo. To gianto samoro gini nogoya gi mbi kabisa kendo chieng' mane wach ni ochope Kenya kae ne gokinyi no saa 12:30 nagocho ne Ogeta nikech ne wabet ka kwawuoyo go Ogeta mang'eny. To jakombe nawuoyo go to samoro nawuoyo ga go Ogeta nikech Ogeta bende osiepna yore to jakom bende nawuoyo go. Koro gokinyi no Ogeta nyisa ni to daktari wachiew maber koni to kendo koro weche lokre. Aneno ka koro weche taso ng'ado simu. Koro kagocho ne mar ariyo to komak simu. Koro awuok, in fact ok narwakra kata. Ino kaka arwako suit ni kane joma nonena kane an Karen nonena kan gi t-shirt. Koro awuok e ot gokinyi kabisa gi t-shirt karie State House. Kachopo State House tayudo ka jatend piny bende already nigi wach. Koro atemo ni mondo awachne to aneno ka en bende odiche simu. Koro abet kanyo gimoro 1 hour tawuoka kadhi Karen e od mama. Kachopo to mama bende aneno ka ni odiche simu odhi malo. Asto wach ni koro chako biro. Koro wachno nogowa matek kabisa nikech bende ka inono tarik 18 ne an gi nyasi. Mana nyisi ni dhi madhe kado kabisa. To baba ema noyiero tarik 18 ni, ok ne an. Ne an nadwa ni mondo watime chon matin. Mokwongo nayiero tarik moro chon. To asto wacho na chore chaka yiero tarik 10. Tarik 10 wacho ni tarik 10 wan gi nyasi madhi Mombasa mar ODM. Koro chore ane kendo. Tasa penje na chore nyaka karang'o. To wacho ni kete tarik 18. Koro tarik 18 no ema nakete nikech tarik 17 koro naneno ni wadhi athiedh ji tarik 18 baba biro. Koro ne wawuoyo ga kode mang'eny. Fact ana wuoyo kode mogochona en wuon mogochona. Ng'eni ji mang'eny wacho ni giwuoyo kode. Anto en emo nogochona tarik 7 dwe mar 10. Ogochona wawuoyo kode dakika 3 kama. Ka onyisa ni to bende ok nompenja kata gimoro. Dhi nade? Dakteche dhi nade? To weche mag thieth dhi nade kanyo? To wago kode mbaka nikech baba nohero ga go koda mbaka. Baba ng'eni an kendo kaka relationship mara gi baba nen relationship mar baba ni gochona ga mana mondo go koda mbaka onyisa ni tidhi nade, watimo ang'o. Ok nen kata weche mag siasa kata ma ji wacho ni nomiyo gi instruction. Man gi chunya na feel ni baba nohera kabisa. Kendo mano kendo agone erokamano nikech nohero ga goyo na simu. Koro nogoyo na simu to nyisa ni nyasi wabiro. Iseiko manyisa ni Joyomo oseketo dhok. Baba ka kabisa gini dibet mamit. Ma anyiso nyaka baba ni baba ing'eni jogi gin ok gin joga. Gin jogi. An arito ni na jogi. Kech ni mimiya tich. To koro mane kaka ne en to wach ni wach malit Trevor. Wach malit ahinya Uganda kendo wach malit kabisa ni
joma ni chiegni gi baba kaka wan kama. Nikech baba ne miyowa jing'o